Pope Francis mabende koro gi sani onindo kata ong'ielre. Ka wadhi nyime gi weche mamoko manyien, en ni chenro mar golo oko ringre mapod okwamo e togoro ma chwalo pi mochidi e gwenge mag Bamburi dhi nyime. Kaluwore kod apisas mag kaunti no, chenro nigi ohinga mathoth mar stima to kod bedo ni wang' apaya madonjo kuno rach. Giyango ni chopo nyamburko osebedo matek e seche ma ringre ji ariyo pod okwamo e kar masira seche ma jopiny dwaro mondo mi piny owacho orum mapiyo chenro mar lodho oko ringregi. Wuoth e wang' apaya ma Bamburi kochomo Kisauni osebedo matek tok wang' apayano nyolor. Mimi ndo nilikuwa nimekaa nao hapo, hao jamaa wawili walioanguka, mimi nilikuwa ni watatu. Baada sasa mimi nikatoka zangu nje, kutoka nje kwenda kukaa kidogo, nikasikia mshindo apige huko ni ndani. Wala watu mbio ile, wana mimi kuingia ndani na nakuta poromoka. Dongo la kwanza waliingia wao chini, dongo la kwanza kija kawafunika. Ukaja ukuta wa pili kuja ukawafunika, ukuta wa tatu kuja kumalizia na tangi maji moja juu. So lazima aingie na breathing apparatus. So we have enough breathing apparatus ambao tumeleta, PPEs wako nazo, so tunangoja machine ije. Tukamuomba huyu mwenye bar that this is the only access that we can ile machine inaweza ingia, tuwe hiyo sasa, this is the working space. County Government wa Mombasa uangalie kikamilifu hizi bomba za takataka hizi ambazo ziko, kwa maana nyingi zilitengenezwa wakati wa ukoloni, ndio unaona hata inasababisha draining system ya Mombasa inakuwa pua. Moto ulipopotea ni kama kuna watu kadhaa waliokoleka, kwa maana wengine walitoka nje, wale waliobakia pale ndani ndio lile shimo likawazamisha. Hebu fikiria ingekuwa moto bado huko, mpira waendelea, kungezama watu wengi sana pale ndani. Poleza, tusisukumane.